wanyalo wacho ne wechego mago mag tiyo koda yore mag tudruok mago mag mbui ema wanyalo wacho ni ema seche moko keto ji akiana wach ne en kama tek oseketo ji kama inyalo choche ratiro margi. Mane mapenje kele penja machielo Evans kapod antiere kuomi. Ere kaka biro mago mag simbe mago ng'we yamo mago miluongo kanyo kod dho ngere ni smartphones kaachiel kod kata wanyalo wacho ni yore mago mag tudruok manyasani ma tinde ji wuoyo kokalo e Facebook tinde wantiere kod yore mag tudruok mopogore opogore wantiere kod Instagram wantiere kod WhatsApp kaachiel kod yore mamoko mago mag tudruok ma ji tiyo godo sani. Ere kaka wanyalo wacho ni mano osenyayo wechego mag lwenje mag kit chwech to bende nitiere kaka inyalo gagi ahinya to gi sani mwantiere ndalo 16 mag kedo kod lwenje mag kit chwech Evans. Erokamano ahinya, mano penjo maber ahinya. Wan kaka wan gi jowetena mobet kanyo no anyalo wacho ni wane e kinge mar kane pok ji odonjo e weche mbui gi to gi ka koro wane e weche mbui. Koro iyudo ni nitie balance moro ma wan go. To ka wuoyo joma tindo gi, joma tindo ma koro chakore kineno joma dongo gi, ineno ka gin kaka gidongo nikech inyalo wacho ni ji kaka wan ka ng'ato yanyi kata ng'ato bani wach inyalo wacho ni wawera gi ng'ano anadhi mbele gi maisha na, but joma tindo gi gidongo mae ngimagi, kamae kaka giwuoyo, kamae kaka ka ng'ato chiewo to kamae kaka gimosore, kamae kaka giwacho weche skul, weche penj, weche keny, weche hera, weche gin ka. Koro kiyudo kaka ne chon ni winjo ni ng'at cha nogo kucho kata baba cha ogo chiege kata kata mama cha ogo chuore, ne en weche moko mani winjo to nok inyal neno. Tinde wan gi sime kaka simu ma in go ni, kisebedo ni ine keny kata une weche hera gi ng'ato to iseneno ka nitie luoro moro machako bedo iyi. Kanyalo wacho kaka kuom miyo iwinjo ka owach kanyo maber ni kuom ji 5 oseromo gi wachni, manyiso ni gini ng'eny. Ok en gimoro ma wanyalo wacho ni otimore mana koni gi koni gi koni, ji ng'eny. En mana ni ji ok wuo to ute ji gini kedo mar chwechni ong'eny. Koro in kaka nyako kata in kaka wuoyi, koro nyaka ikaw patik mibed ni anyalo konyora nade kochopo ni oromona ni koro ng'ato dwago ringrena. Nikech gima nyaka wapar ni wach ni oko gik mane ringre kende, to wane okang' makoro inyalo kawo video, inyalo kawo audio mi wach ni bas kamae kaka notimna, kamae kaka notimore. Ok nyal timore seche te, nikech seche moko kidwa kawo gino to ng'at madwa goyi ni nyalo neno ni kendo nyalo ketho. Koro nyaka ibed ni imbe iriek matin. Gima dwa wacho kendo kapok aduoko wachni ni migawo moselos e higni mosekalo gi ma kedo gi wachni en ni joma miyo ni koni, joma chuo ni koni. To chalo ka gima jogi go agok gi to jogi go agok gi koni. Koro chalo en gimoro ma watemo lose to ok walose kanyakla. Mon lose koni to chuo lose koni. Koro ochalo ni ei dhawo no wan gi dhawo moro kendo kaka chuo gi mon. Emomiyo bet na kany alanyalo wacho ni kawuono ber nikech ok wanyal loso wachni ka onge mon gi chuo e mesa. Nyaka wabed wate mondo wawach ni bas chakruok mar gini ochako koth ni nochako gowa gi kanye, to ere kaka wanyalo loso, wanyalo wuoyo. Gimachielo madwa wacho mogik en ng'ato no wacho ni nyako moro ma nie gweng' kucho onyalo bet ni igoye pile kata en ng'ami yanyo miriembo pile to okia kata ni marach. Koro puonjo ji
Emomiyo migawo gi beyo kabisa nikech puonjo ji mondo ng'ato ng'e ni ka idhi na marach, ka okal kama onego bed maber, ka awinjo ka chunya lit, ere kuma nyalo yude kony.